Duol mandiko jopuonje pachoka Teacher Service Commission dwaro omenda maromo shillings bilion 134 e tayo chenrogi kuom thuolo mar higni 5. E nyasi mar yango chenro magin go e higni 5 mabiro, TSC oketo ayanga chenro margi magichano keto e tim kamano riwo ndiko jopuonj makwan gi ohewa 100,000. Judith Omondi ne ochopo e nyasi no kendo miyowa mathoth. Ne en nyasi mar keto ayanga chenro mar duol mandiko jopuonji e pacho kae kuom higni 5 mabiro, mane okelo kanyakla jatend jotend migepe e pacho ka Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu, jokanyo mag duol mandiko jopuonji e pacho kae TSC kaachiel kod riwruoge mag jopuonje ma opogore e pacho ka. Duol mandiko jopuonji dwaro omenda maromo bilion 134 mar tayo chenro gi duto kuom thuolo mar higni 5 mabiro. E wi omenda ni, TSC biro tiyo kod bilion 73.8 e ndiko jopuonj 111,870 e yo ma ongirore. Bilion 7.9 biro tiyo e tiego jopuonje ahinya to e wi lai manyien mar somo mar CBC. Bende medo tiego jopuonje ngas mamoko Teacher Professional Development gichano tiyo kod bilion 11 kandiko jopuonje yor kojolo to gibiro tiyo kod bilion 24 poni piny owacho miyogi omenda magidwaro. For the successful implementation of this plan over the next 5 years, the Commission will require Your Excellency, and we need your support because our students must learn, they are our children. We require a total of 134 billion to get our schools staffed and to see JSS go through and CBC implemented. Jatend migawo mar somo mabende ne oyuoro e nyasi no, ne osingo tiyo kanyakla kod TSC, mak mana ni okwayo TSC mondo riw lwedo piny owacho e keto e tim paro magaput mar somo manoyier kod jatend piny William Ruto ma okoni biro keta yanga juma manyien. Education, we are undergoing reforms. Indeed, His Excellency the President of the Republic of Kenya did appoint the Presidential Working Party, and in those recommendations, which Your Excellency, I am sure, His Excellency the President, any time from next week, will be able to unveil the same document to the Kenyans. The implementation process is part of what they have covered here, because we are going to work hand in hand to ensure that we implement those great recommendations. Jatend migepe Musalia Mudavadi korka kore, to ne okwayo tiyo kanyakla e kind TSC, riwruoge mag jopuonj, piny owacho kaachiel kod jonyuol kokoni kinde mathoth ywak ne TSC kuom rem kelo oganda kanyakla kendo rwako paro moro amora moya kuom joma moko. TSC should formulate a healthy stakeholder engagement and collaboration with relevant partners. I'm a strong believer that where there are misunderstandings, the power of reason must prevail. As you guard your personal interest, always know that there is an even greater civil interest that you owe society. Maoko mulie chenro mar TSC, bende en medo sara mar jopuonj mane riwruok mar jopuonj mar NAT dwaro mondo mi omed kod atamalo 60. Kuom thuolo mar higni 5 mabiro, chenro ni ma oketa yanga kod duol mandiko jopuonje e pacho kae TSC geto ndiko jopuonje mohewa 20,000 higa ka higa kaka chiel kuom yore mag kedo kod nok mag jopuonje e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Tok report mar Judy